chia ragi mola mise yudo nyudo nikelo nyako chia jolokore Neje lunga ni sandi nango Nyako chia Nini giere kunde jalo siko kachandi gimon Nyako chia Utemo katano wada tema kime dola Nyako chia Nyako chia Sylvia! Sylvia! You're not Sylvia! Sylvia! Aleni ntieka Sylvia. You're not! Sylvia, aleni! You're not! You're not Sylvia! You're not Sylvia! Man Sylvia. Man. Ang'o matimore ngimana yawa? Yani kata nyar meja mung'iya. Nyar meja ok nyakonya ma poka chule. Kwa sababu kiru mheshimiwa mondo miya tich. Ya Sylvia, abotimo nango. Mama, to kwani sema na duogo? Okenya bodho kamoko ruaki. Kwani madhele mo irwake ga ngato? Ana dhi komondo. Mama, yani wewe kaitini ndo moto kinyal nyisa. Kwani ni ichlet manade? Ajibo wacho nadhi mina nyiso moro ni pesa mokelo nano okelo momiya no okelo na nuksi. Koro dak ni nyisa. Ajibo, awuok e Israel mang'eny mod kata ni gi toxin mang'eny mod gona kuku. Mod wuoyo na kaka nyathi matin. Ni kan mama u kasto mod luongo na security. Samoro madhe wiye no pongi gik weche mag ward. Weche mag ward mathage. To ana dhi kanyo ka penye donga donyo kanyo mayudo ka vijede moko kanyo tingo sanduku mar gini ta penye ni doge misaada osechako donjo mipogo ne ward to mondo kwera ni misaada poko donjo ni misaada kodonjo abro mana ndiko list abiro miyo to maineno ka tiekra kode e office moriemba malich moluogo na security no donga lor piny to ka chopo stairs ni donga konyo sabun misaada mono donjo mane yawuoyi ka otingo. Koro mama yawa kata ka penji yawa kuma aderi ma Nyasaye omonda tuoni sabun to dongo tuona Ajibo. Madhi nung samoro okana ko biro limo ji ward to miyogi. To mapenje to tamre ni onge misaada mosedonjo. Madhi yawa inwe samoro miluchoga weche. Sabun abune momond tamre miya sabun. Mama itobe yawa. Nano. Otu no riembago. Nyakarapuz. Big baby. Sawa matina gocho ni. Ngadu simu obongo gi odiesa design. Odi chalade. An mafai. Tileo kama nango? Mos Nyakarapuz. Ingene in customer mosa donje box. Kuru ntie customer moko pod asoko. Gina manyaka megi first priority. Mana ka system wa. Koro being nan customer, you take advantage donge? Kwa hapo nje ntie mosa ka design. To donge. Ilero nyaka sani poki biro. Okay, timnia. Nikech wachono los surano. Angna mimbu grachiel free mabadai sawa. Tinge na se chulo kran poka chuli odi. Onge gimose kethore Nyakarapuz. Wabro loso. Sawa, lakini podinge na doni meda kubni moko. Idwaro. Tinga monego ben biro luoko na kora ken watimo nango. Mane bro we tikra gi ma 1 2 ma wingching moko customer badaya ya dundisha. Lakini in case ngano come faster, yuana ngo stino maka drop gi. Koro inishwan pigno kabirito nyaka Friday. Kibirito amini odieza. In customer. Alafu landa ne customer moko my plot ne from next month. Price mar wuode hike nango. Do we follow you? In fact, mbugra chiel. Dibedo 50 bob.
Koro fol pido nyeradi. Ado koro yawa. Omera! Odi molor piny odi. Idhi lwar piny. Omulo weri go odi. Omulo weri go odi. Mama. Ma e sabun mikwanyo komondo. Ajibi ngeni imako ga gik moko mos. Donga isi ni mane sabun makwanyo komod kana dhi nyise ni pesa ne okelo na nuksi hawa. Iwacho ni ji adi man tingo sabundni. Ajibo. Ase nyisi ni pachi yuwa gik moko mos. Ingeni ang'e kata ni ikia ni omondo dwariga. Awacho ni ya ajibo. Awacho ni donge na dhi nyiso mond ni pesa mano miya okelo na nuksi. To ka chope ofis makora idho stairs madhi godo komond. Taromo gi kijende ariyo. Moting'ore mapek oting'o sanduku mapek. Wakalore go e stairs kanyo. Ma penjo ni ma moso gima gidagi mosa. Gilikti gi nyako mane tiyo gi Silvia cha. Ema ne luwo gi kandiko gik moko. To ero nyisa ni manoko masaada ni magosite sonde modonji ofis. Adonjo ofis omond, ayudo mond, omonda penjo wache gine misaada, owacho ni onge misaada. Omondo koro kuchako ne, okine mama wa idonjo kae sasa bidwaro nani? Akuni Ajibo omondo no wuoyo koda kanyathi. Makendo dwa luongo na security. Dongo dhira oko mawuok. Koro siteas malor manokwera ni onge misaada modonjo cha. Donge ma Nyasaye miya sabun. Donga kwanyo na sabun tabirogo. Tiwacho ni ji adi mane tingo boxes go. Yawuoyi ariyo. Boxes go ne ng'eny. Ne ni sanduku maduong' mapek. Macha sanduku mane pek ma sitas kanyo betamo gi kitagini tok giwuo jogo. To mondo kone ni kitingo sabundni. To mogo na kokono kone idwa na dogi yawa wanjibi. Wanjibi aka ma toxic moka dwa ni ithago wiya kendo gipini. Mama. Ginenda naneno ni duok sabundni. Gini ma okena ina sabun. Ma sabun moro ma jotuo nitie ga tuo moro ma jotuo moko matiyo gi sabundni. Makata insani kikawo miluokri gi sabundni sani madhe. Ibo bet matuo. Ajibo anonge kama doke. Ok adoge ofis mo kaka umondo wuoyo kada maracha pod idwa na dog kuro. Mama sai. Ingeni gigo iketoga e box gi namba gi nitie kaka onego ng'at jatuo onego bed ni tiyogo. Koro sami ga chiel ni ng'at nok bitiyo gi dos mangima madhe asai duok sabundni ka umond. Ajibo ok adoge ir ofis no. Ofis mon cha toxin. Mama bochul nyaka pikipiki mama. Pare jatuo madhi hinyre nikech wach sabunni. Asai madhi. Okadogi omondo gona koko kanyathi pod idwa na doga duok ne sabun manono ni gi go sabun. Ma oken maromo en mar jatuo madhe ikonyo ng'ato. Machunyi ler galani minwa yawa. Apenji. Ng'at mi kelo ka ing'e? Donge nodi. Mabe pokadagi. Bing'eni ng'ani jaku. Jakuo mane. Anonge gira mosekwalo. Ng'ani pok iwinjo ni kamoro amora mowuothe to lwete wera dhi to kwanya. To pok iwinjo wachni. Anonge gira mosekwalo en jaom na pi. Winjo koro tim gi mihero. Ineno kaka ipando ndiekne. To mane odika. Chieng' mondiek odenyo to nyathini emobiro kwayi. Tibiro yiene jodwar wach adier. Kiki kel nak bidwa kelo nano winjo. Odi en jaom na pi to tim gi mihero. Kuma bro dhi onge manyako kel na pi winjo. Ine mi iwacho ni ji kwale e plot ka. To ane miduoge go na koko. Koro eri kelogi. Koro kise kelogi tijaki wacho ni ok gin joma jokuogi. Ige gima nying kaka nyingani kethore gwenga. Omulo odi sikwala ng'oni. Ikia live. Matek manade ni. Ma kikoni mato ma ok winjo. Kikoni mato ok da winjo. Winj wach. In magi pok ineno ka red flag. Ipok kata gik miwinjo gin pok ineno gi ka red flag moro minyalo gine tiyogo mondo pachi oti. Ne, Omulo. As long as nonge gira ma odi osekwalo. Red is my favorite color. Winjo. Koro weri gweche ji tiek tich michako. Mana kaka red is your favorite color no. Ibiro yie. Yeah. Yuech. Ne go kiot kujecho. Uketa gi wache. Ne di kujecho. Ai gol tiendi. Keta gi wache plot ka rek bende gi miya mong'adi weni somo go chung. Okay, you see, young man,
Employment in Kenya is categorized into 3 sectors. That is formal, informal, and small scale. Where are you? Okay, I'll give you a call later. Choke, ni akochia. Angona middle office kama sate in office ka. Jatelo kimose kitawadu. En musmane masaka teksa tekati isiko na office ka na akochia idwaga ngone office ka. Jatelo, miri mama sacha ne wasewerego ne ineno. Na akochia imagine okadwa ni office ka, ibari office ka, already chimanga office ka na akochia. Ngano mo orika. Usa. Breathe out. Na akochia. Breathe out. Okadwa ni office ka, angona mateke minjukumi na akochia. Jatelo ngeni ward nigi pressure. Jatelo duok tuondi pia. Na akochia ka yonge teach to aene office ka, ana teach mateke office ka. Jatelo ya wadhano mo paro ni amonji office. Ye mawacho ni okadwa ni office ka na akochia to isiko na office manyaka nende. Angeyo ne ditch jatelo. Lakini ongegi madawachi kuni na akochia ongegi madawachi kuni kata kana watch pesa. Wacho ni pesa aonge go madami. Okabiru kwa pesa nise tugo na pesa. Okadwa. Iwinjo okadwa bo okadwa. Asengiyo gi sandrock na iwinjo wangeni wajo kibira wasandore wadhier angiyo go kata onge dich wangiyo go jatelo. Nakochia. Algi dich panga ngoro kuna tiyoka. Miyatuolo nyarwegi, miyatuolo ati office ka kwe. Miyatuolo. Akwa miyatuolo nakochia miyatuolo. جوماني اروغو مانيتين لست سعيد لأنك للأسف في عيد بخيل لا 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 ليس الكرم بالمال لا لا يا عيد لا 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 الكرم يكمن هنا بالتحديد وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Eid is fun and great. It is time to celebrate. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت لا tutoe kwenye giza vizuri tunufaike. أرني الكرم هيا بشكل جديد قل أني جميلة يا جدي قل أنت أجمل ما عندي وبأني أجمل أحفادي يكتمل العيد عندي انظر بالشاشة يا جدي انظر ببشاشة يا جدي. Jakuo. Hari, bendi winjo kan tie gimok ni kare. Ana dier, abenda winjo kan tie gimok ni kare. Mama, anake gimomiyo sanjuk mak simbe. Ingeni simbe ywaka. Tonge ng'ama mako. Ok nyalre. Oko mak simbe? En juma koro sani unu manyono. No bedo kidnap. Butana chiel kende namka. Jaro. Wiyo wichore. Maua ma plastic atero kae. Magetango. Magira jatelo. Iro ngise ni recho rume namka. Mama, ngado ko dingis nyathi good night okoso kani. Gochungi pe. Mama. Idwa na bia nyis baba. Dongi. Adwa ni dhir mama u. Sawa. Ngamang ne wa pesa mwati doga wen. College to high school mi choka pesa ka jidlo di kamoro. Oken kamano. Ha? Temo kokora. Ma en chenro mar Injili ngima, Injili makelo ngima. Nani mwingine kama Mwokozi, jitokeze tukuone. Jehova osebiro kendo wachne oseyalni, to kitimo ng'uono kendo iwinjo wachni miwuok ia tie godni, anyiso niya ngimani nyalo loko. Mekwisha kuwa safi kwa neno nilowaambia. Ng'ama pakore kolok morgo. Injili ngima. Sabato ka sabato, chakre sa achiel okinyi nyaka sa adek okinyi. Kik bai. Nyakochia. Kanyo! Right there! Don't move!
iparo na fuo donge Silvio. Pesa nkanye? Yani ana oro Junior Sky mondo bi obandi pesa iwundogi. Abiro ka andongo dot toke yaw dot. To intia di ot. Anini I chat. Pesa nkanye? Men en mana Pesa nkure. Iradu alkoro donge. Abandi 25,000, 7,000. Mano madwecha dek. Gi pes stima, gi pi, gi taka. Hero. 25,000. Mia sani. ni mia time adhi manyo ni pesa kayudo tachu time okami kionge pesa angado pigi stima sani dhi manyo na pesa ne welewo chunya pesa ni kanye arawe ago sim ot mondo agine simu no yago kodi kan kanyo nikajini ni pongi miriambo okawei ipongi miriambo ano kawei arawe ago sim Nyakochia Gini golo kai donge gima nokela kaita igona koko malichi bate monyisi ni uza tidagi winja donge gini nakwanyo engasi mar Citeas piny kae samani igona koko kae midwa luongo na polisi akwanye piny kanyo Citeas kanyo jateli wuono kae ni onge misaada mogolo to kara sabunde emane rawere bonetie Citeas ka otinge sanduk gidhi pogo kamoro iwuona ni onge gide takwanyo sabunde ni mokwongo wanyisi jatelo sabundu ni fake moko nkure moko mage ana mae makwanya chiel kende adhi gode hot ta gibere macha awacho ni wakit lewni abid lewni mondo chak luogo kago sabun onge buoyo ma sabun ma fake onge kata buoyo kata chiel jatelo kama gie gik bidwa miyo jowon tapenji ntie ngata mondo sabun koro sabun ma fake ni begi kabadwa tango ne jie dire mosemiwa to samidonjo kode ot ni diluoko kode ni ajibo bende onene ajibo neno sabun na ajibo dich malichi ma okinya yude kanyo ajibo busy body odich marach ane sabun kaka onge boyo awacho ni wadhi aduok gik ma fake ne jatelo ni kuro timre na kojia ineno makosa mako dhano nyocha wana kisida mar sabunde ka to company manwa mi tenda mar sabun na gingeni giloso sabunde mag serikal koro gidhi tiyo gu material mag quality gene ga piny imina ko kor gol buoyo to bang' nu afwenyo hamano awacho no jande go no ogola gula sabunde go duto timnade oduki kambi gimiwa sabunde mwang'iyo go mago sabun makodonje wodka mwesimiwa onge kura miyudo ayudo ka in dhako mag paro malew ibedi ng'at monono doketho nyingo ka wamiyo dhano sabunde ma fake momiyo aneno nabia mi aduok ligo mano awinji kendo awinji matut ahinya koro mano dhi timre omiyo oduok gi be ing'eni kan gi jok machal kaka un kama okahero na kelo gik ma fake adwa na kelo gik original kata ken sabun magolo buyi maber koro ne wacho na en gi dich moro mar pesa moro matin pesa mani dwaro ne en pesa manyalo rumo pesa di jatelo pesa madwaro pesa mang'eny pesa mang'eny nikech pesa ni onego be na chako godo biashara maka chako biashara tingeni pod achako biashara gi piny ma nyiew gik moko ma biashara chung jatelo mano pesa mang'eny pesa man 18,000 lakini sani kanyalo yudo 3,000 jatelo nyalo gwero kamano in miyo mamilwora ahinya kendo in miyo ma ami thuolo in kaka mama na to daka erne in gi chandruok moro to an ka anyalo loyo ni chandruogno talinga bende ber na kata matin koro nyalo kochia okabe marach da kaka nego wacho na nidwa kaido 3,000 to in kare makanama mani go silinga 20,000 mano silinga 20,000 inyalo loyo go dich ma in go onge ng'atani Nyasaye ogwedhi kabisa jateli gedi in wagni kigo kura in wadwa kigo kinyi mang'eny kamano maber ahinya in sama ji pod okura to wan wasechako patika yes party is a party for MCA abenda wacho no samo mia kom ni atiyo no kaka sade forever MCA dongan masewacho iwinja jatelo warege
Ewe kama la katia. Kuro ya Silvia penji. Kaki dhier kamae uliopong gi komboto kamae. Kuro depo naka gik moko. What will I take? Because in worthless. Chala nade yao. Perfumes gagi ni gin mag bay. Perfume begi kimolele gi. Gin worth 30,000. 30,000. To trami chulo. Gosimu. Jatelo oko make. Get loudspeaker. Ponya fe, get loudspeaker. Kuro akonyi nade. Jatelo mana ni oko make lakini do mako simni do oro na pesa no sani. We adhi wuo kode kasto adhi kelo ni pesa no. I promise. Please kiki lor na gik mo. Ne. Kikitemu ndakata matin. Okanya wuondi. Anga dukae. Sapar gari godhiambo. To kionge pesa. Gikomboto gadhi wito oko. Ngat machielo broko ot. In the meantime, pi gi stima adhi ngado. Okay. Ya kuro wanjibi ok maximu nango yawa. Hello, big boy. How are you? There's a problem somewhere. Yes, concerning the same. Imagine, ni kama hizo vitu zilianguka. Yes. So, I've just got one bar. I'm just wondering about the others. Yes. She told me that she only had one. Yes. No, kama ajui. She really thinks that it was a bar soap. So you can confirm from your end if everything is intact. I'm also doing the same from this side. But I hope and pray that everything is okay. No problem. I've controlled that. I have it. About the money. At the end of this month, it will be okay. The whole amount, eh? Okay. Sure. All right. Asante sana. Nilimukobetira kama nano. Yani, kala dokuba tichi kwa chino kudwa yao. Karo la nyaro mutiti mara supervision to. Oti ati tikako dwaro. Okian gini nyalo so wai masira mara poko dola nwangu. What thing ina dimo luwa. Kama na chiri mukwanya mano. Mambo yabadilika. Mambo yabadilika. Naona mambo yakibadilika. Forse bidite babe. Yabadilika kwa wema wako. Amulo, kwani usichuli? Walio kudharauliwa. Naona ne. Sobane barua pepe moro donjo kae ka pepe roka. Wacho nango? Amulo idhi nade? Hallelujah. Wacho nango? Adhi maber jatelo. Ato chako nango? Ati mano ber. Koro tim kama. Many ota chiel ma specials. Adwaro ne wendo na moro. Ngato kikwachi ni ngato kikbukre wachi ni ariembe ot. Adwoko na. Udi opong tesa ni jatelo. Many kata kidaro ngato to dare kasto itim kaka koni. Kadaro ngato to mondo atim kaka timo okona. Okay, how does this concern? Yes, samoro ko konsani tapenji. Eflopka. Ngamani yod mas specials. Of course, son. Dongeno kaja class we plod ni. Apenji. Di kosok di. Okadhi kure.
jatelo emo openjo ondiko na message kaso mogik nowacho niya many kata kidaro ng'ato to dare kaso itim kaka akendi kadaro mulok madhi e onge kapenji wuon ot emo osewuoyo to oro wang'e to en bende kojok ni oting'o ode odhi ok ni luwe to ka en ode kuma dhi e onge kamane gimitemo ng'isa kuma dhi e onge kuma dhi e onge okabi makati tim manang'o kuma dhi e onge chwado mane ti chwad kabisa wow I'm feeling good Wakit ni gonna walk in there. Gonna walk. Break walk. But yes, saddle walk. I'm gonna go. Then, kuma dhi e onge because of the dance of that. Okabi dhi e pura kuma dhi kure okabi dhi Telo. Add to information. Add to information no. Okay. Okay, yes. Abu to Telo. Abu to Madre. Hey. Iduogo. Ajibu. Mwesimiwa cha uguna kuku. Ma ukuwa. Ukabi pesa. Uka. Ate mwisini, calm down. Dok duonde pi. Onge. Inkeli mitake wadni. Mwesimiwa uguna kuku. Ajibu. Ajisino tingo duonde malo. Okinya kataloso. Ajisino kuku kuma. Ate mwisini, mwesimiwa dok duonde pi. Okay. Nikeli mine wadni. Ngacha luero ajibo ani ngelo luera bakura ajisini ukabiru ni wachukugi otingo tuonde malo mawacho ni yo wankora chunga to adhi to ge ma wuodho ne sabunde no maketo ne kanyo sabunde ma fake no mazito kisidero sabun to timango ajibo monene na sabuni mwasimi wuodhi mobedo koro mul mani nyako chia machiegni kedi golo kanye koro duange kama gina gul koro sabun no kawo moketo kanye sabun dongo keto gine ine no dro ma ntie koro ka cham koni ma koro ka cham koni okete ka moro piny lakini ok piny anya mana gimalo matin anyisiri sano koro omul koda mane nyako che inwar wa office nyako che ngedi in mama moluore gine ka nyako che in tikata cheng misada ini biro kende tikaw mari jok matine ka ntie mago mage yuwi mani sani utingo boxes ka maka okaneno kata ajibo nanyisiri tiji cha neng'eny sanduku kana pek ta paro ne ging'eny be kata neno nyako matiyo mani office cha macha boka yude ene mano oluwo jogo kaka tiyo komera aparo ni gigo sanduku go ne ng'eny to ne gi pek motingo sabunde ma fake go aparo ni koro gitiyo gi tero gi kamoro mondo losgi anyisini mwesimiwa ogona ero kamano mwesimiwa mor koda mwesimiwa koro paka malich mani office ta nyadonjo sasa ya mingeke mwesimiwa ngeno penya nyaka dia pentinga mose ni sabun no tinyisiri sabunde ma fake ni gana mo koro de tango ne sabun ma nikichinge ni sabunde no anyisi ni sabunde ni ngeni fake makayo wodo neno jo pinyo neno mane ka kidhirem chieng election ku kinyi sareo ingeni kendo gimoro upenja nyaka wachi tinyisiri ajibo magi gik ma ajibo onge godo gi time ajibo dich malich ntie momini kore link kinyisi ji dongo miya monda link kikatem kata nyiso ng'ato onyiso kata ni mbaka kikagore ng'ato mbaka wodere ong'eyo maber ni mano chieng election odhirem makuro malisa wage bet kodi ne kaini in mana gi 20 case nene gima nomiya to nene mana gine fair mana ma aidho goda piko odwoka ya to madhe iringo makuro kitambani ni be kuro ok losre kaka onego bed ni losre akoni mzee oluera okine mama na konyi makasi malich madhe tete sabuni kasi koro okine keningi 20 case ero pogna gimoro mama ajibo in jealousy jealousy marango mama in jealousy ni amor koro keto machieng na nyalo dhi office mondo ne iwinja ajibo ini wuon in gi nafas in mi wuon minyalo dhi office mondo sasa midwaro kitonje office cha mi bede nyake kombe mi wuodh dro madiere ni inigi pesa kanye wuodho pesa kata silingi pabiti biro godo kae watiyo ine mankeni pachi mingi ajibo akiana ngotimiga ma ini iramo ni lweti okudonje ufuko ini onge ga kosa te ajibo ini ndonge dhi office tikao gi mikawo yawa mama na aywe golo yawa wada mano miya tibnango
Wan ajib. Ya. Jaku. Biane. Nade. Nowachni kadwa iluonga ni jakuo thigi nang'o. We paro no. Ing'eni sama mokwongo chani iluonga ni thigi kane plodu kocha omiyo na lengi no kadwa wuo area ni. Koro luonga ni jakuo ka mondo watiekre wa design. Koro inja mwawe ama gina. Ng'ado nigo machie. Apologize. Okay, dai nang'o. Jogi bi gin tiere kae. Imanyo jomage. Nyako chia gini amanyo. Nyako chia ka jemi. Gidake ye ka design cha. But mani gate mibire koni. Mama donjo od wuon plot. Dhogi mbe gikalo ga gika. But koro kini gika to gibiwinjo nyaka iluong gi kata iluor gi kocha. Aseluongo kae to giwinjo. Okinege. To okigine, okigone gi simu. Aonge namba gi. Anan gi namba gi. But simba weka kao mach. Nango sina kao mach design cha. Yonge namba gi wigi. Do namba gi amako. Donge an gi credit nyatiyo gi simba. Agoch ne gacha gi mari ne. Agoch ne gi mara no. Ya time nitie maber? Alo ler. No. Network ne ber? Network to. Ogine oyuak. Ng'ato manyuka. Ni uneno. Icho gineno kata gi. Hello. Telo. Nadwa nyisi mana ni undercover osekeluna all the information that I need. The subject is in the office. Evidence benti office kanyo. And I believe now it's time to act. Thank you, sir. Thank you. Okay. Asedhi nikaja lemo. Okichake kwal ng'ato kikwalo simu to lokore sabun. Hata piji kiateka ni. Orwako kuti maduong'. Simu bochako orwako ne oto maduong'. Luoth ni. Ma okanya usa weto.